Kendo Chris Ojode mobet buti kanyo oseloso ka tielo mokwongo. To osekonwa kaka onene kaka ja county no ma bende miyo wabedo kod twagni kawuono. Gino mosetimore kuonde mopogore opogore. Ikonwa kawuono ni chiewo nade mose oganda wa to Homa Bay iwinjo nade? Ne oganda mar onagi, amosou duto kamoro amora ma untie muwinje twak okinyi ma kawuono. Ageno ni uchiewo maber kata obedo ni kaunti wa ma Homa Bay ne nigi weche moko mochiko korka tulo, to aparo ni koro kawuono to wachiewo maber. Cleophas, weche motimore dalawa Asego ok gin weche mabeyo ahinya nikech king'iyo at the end of the day to iyudo ka jogo maloko ohala ne jomoko nitiere ma owito mwandugi kaeto kata kiwe wito mwandu tich manyoro kuonde ma ging'eyo ni ka ne gidhi tich to ginyalo yudo gimoro matin ma gidok godo ot ne ok otimore kamano nikech weche mag tulo mane owuok Homa Bay. Jowa moko ma gin owetewa gi nyiminewa gi ochewa gi yuochewa gi deyewa bende nohinyore e weche machalo kamano. Omiyo ok en gima ber ahinya ni wachiewo gi Homa Bay ka jomoko nitiere samoro jomoko jowa moko nie osiptal, joma onego bed ni kawuono nie tijegi, joma samoro bende onego bed ni konyo weche mopogore opogore koni gi koni. Koro omiyo mano endo kelowa e wacho ni ok wan maber ahinya dalawa mar Homa Bay ni weche machalo mag tulo gi endi wang'i kaka watieko gi mondo wakony kaunti wa obed e kaunti kaka achiel kuom kaunti miwacho ni nigi kwe kendo kaunti ma ing'iyo kaka kaunti morwako ji duto te ma jo Kenya ma wantiere. Erokamano ahinya. Kama wadachako sani penjo mwapenji kanyo kendo penjo minene e wang' jowi mari kanyo en ni tulo.